Ma e piny Luo jiwo mondo koro obi okaw ting' mar neno ni moluor Raila Amolo Odinga dhano bi owuok oko kar rombgi e yudo kura moromo kochopo dwe mar aboro. Mano ler mochiw kanyo to kod jal ma bende koro lap dhoge ndong' ne kom MCA ma Central Nyakache mano migosi Kennedy, Kennedy Odhiambo, Vincent Odhiambo mos ahinya ma bende koro wacho ni nyaka gie sani en gima jochung' duto te gi jotelo duto neno ni obiro neno ni Raila Amolo Odinga jowuok oko kendo koro ogone ombulu. Vincent ne loso to kod mine e seche ma bende oromo kod joma mine e ward no mar neno ni koro ywak mar mine bende oketo kaka achiel kuom gigo ma bende obiro loso. Odhiambo medo ni en owuon oseketo okenge mar neno ni ji obiro wuok oko moromo ne Raila Amolo Odinga. E seche gogo bende joma mine moromo godo bende koro nopuoyo ahinya kuom tich matek mosebedo kotimo koriwore nyaka gi dongruoge ma omiyo oganda ma jo Central Nyakach. Raila osethagore ne pinyni moromo kendo sani wan kaka wan ji giwegi kaka yawuot Luo nyaka wawuog motegno mondo wan ng'e ni baba kuch baba te onge monindo kata achiel. Kendo anyisogi mondo wang'e ni jok moti kabisa kata jok mok nyal kata jomong'ol mondo wang'i kaka dwayud yo minyalo tergi godo mondo e kituo moro mondo gidhi gigo kura ne jakom Raila Amolo Odinga. To kwa wacho ni baba dhi, odhi gi dhowa to ok wawuok kata ok wakonyo baba go lweny. Baba ni malo kucho, an e nyathine ma koro nie wang'e ka. Ma koka wuok motegno ma kuch baba onindo to ok bi bedo morna. Sama koro achope ni baba no is more important to me kata malo kucha. Ase mobilize karwa kaendi means of transport nikech yorewa moko richo. Wathoro tiyo gi pikipiki mondo wakony jomamoko. Omiyo nase mobilize jo boda boda mag gweng'ni giwuog gokinyi gikuong gigo kura mondi. To ka gisewuok to gi ensure kendo ne giyie ma ginyisowa ni jatelo wan kimanyonwa fuel gosiepeni fuel go kende madwaro ok wadag chulwa. Wadhi wuok kar rombo kendo wadhi make sure ni waomo nyaka jomoti mwaduokogi e dhoudi. Gini lit ne ji, telo ber ka nie dalau. Omiyo wawuok kar rombwa kendo wabiro timo gino mwanyalo kata buses ma wantie godo e skunde ka mosekelnwa gi jotendwa mamoko, sirikal bende osekonyowa. Osiepe bende nigi geche mopogore opogore. Koro watemo riwore kanyakla kaka jo Nyakach mawuok e Central Ward mondo waom jogi duto wa ensure ni ji te ogo ombulu. An nyinga Jessica Oro, awuok Andaria West. Odiochieng' ma kawuono wabiro e nyasi mar Vincent ma ochung' madwaro MCA Central Ward. Wayie mar tere kaluwore gi gik mosetimonwa. Okunyonwa yewni, ogedo ne mon liete, oteronwa nyithindo skul. To gi mamoko mosetimo kendo wageno ni nyithindo kata ma pod ok otero skul bende biro dhi skul gi nying Vin. Ok odiochieng' ma kawuono ne wan odiochieng' mar mine mondo mi wach gigo ma Vin osetimonwa. Papa Onditi Location wamodho pi Vin. Pigno wachako ni Vin Water Project. Omiyo kawuono ne wabiro mondo mi orwaknwa mine ma nyocha dwaro te mar girube mondo mi ong'e ni to Vin dwa timonwa ang'o mbele kanyo. Vin emosemakonwa bad mine moko mane chuogi otho maonge kama maki motero soyo kuonde moko mondo oyudie gimoro matin ma gidogo e udi ne nyithindo. Omiyo Vin ni wahero mondo water to bende nyocha wakwayo Vin ni podi obiro medo timonwa gik moko manyicha noseyie kodwa ni obiro timonwa gik ma mine ochando te obiro timo. Olwalo wik mokadho cha sani en 2 weeks nyaka ne Ovin gedo olwalo ne mine ariyo. Olwalo Vin osetimonwa madongo. Ne okawo nyaka jodongo momiyo pesa 5,000 dwe ka dwe jodongo moti ma ok nyal. Koro an Vin to awacho ni Vin warwakuru Vin waduto gi chunywa te. An arwake gi chunya te gi dalana te gosiepega te gi joma wuothogo.